Johera mag tuke mag rugby noyudo mor miwuoro giko odira mokale lap ma Nyayo kaluwore kod ilo manokel kod tielo mokwongo mar tuke mag HSBC 7th Division mar 2 matugo pacho kae. Tim maduong' mar jomachuma pacho ka Kenya Shujas notimo maber bang' loyo tuke 4 ewi tuke 5 kendo kelo mor motamre gi ne johera mag tukego ma pacho kae. Tuke mag joamine tim maduong' mar Kenya Lionesses no kodhi maber tukego ka luwore kod chako mos margi manomiyo logi e tuke 4 ewi tuke 5. Timbe ariyogo koro dhi ikre ne tielo mar 2 mar tukego ma idhi bagi boma Montevideo e piny mar Uruguay chakre tarik 21 nyaka 22 mar dwe mar adek higani. Playing in front of our fans, it's a good thing. We drive our energy off our fans, and that's an advantage to us. And thanks to them, and we hope at the end of the day, we'll make them proud. We have lost conversion. Too bad for us. We'll go back to the drawing board. Yes, there's pressure, especially at home. We really wanted to show our fans and appreciate them for coming here. But still, the game is still on. We are not going to give up.